odiochieng' manyoro wachni okinyi manyoro johala mana e chiro matoi mano mantiere buo Nairobi kar kae ne ochiewo gi buok ahinya ka ne giyudo kanyo ni masira mar mach ne omuoch kendo ne owang'o mwandu ma nengogi pok oyangore nyaka sani. Kae wacho kanyo ni bende gino mane diponi okelo mach makamano bende pok ong'e. Okinyi ma kawuono wadani wanona ne kidwa penji ni johala nokale midhiero machalo nade. Wan kod gi studio kinyi ma kawuono kata kamano bendo da winjo sigana no mano los kacha kod Judith Omondi mondo mi waranga ne okinyi ma kawuono ni gin gik magi ma samoro sebedo kacha ka otimore odiochieng' no manyoro. Antiere kae kod welo ma bende wan godo okinyi ma kawuono studio moro ma Nairobi kar kae ka antiere kae kod jaohala Okoth Ong'ayo kachiel koda ka Pamela Ogola maduto gin johala e chiro no matoi. Arwakini machiegni Pamela Ogola e studio waro kinyi makawuono. Erokamano maduong', ago erokamano maduong' ahinya ka antiere e radio Ramogi mar TV. Korine TV. Yeah. Kamano. Koro ago erokamano maduong' ahinya. But watimo mos makende ne jotoi kanyakla kod anawuon mosewito mwandu maduong' mosewang'e itoi. Erokamano ng'ina maduogo monimiwa mathoth bende ni obedo nade mano odiochieng' manyoro kane uchiewo to yudo mach makamano. Okoth Ong'ayo machiegni. Erokamano Cleophas, ago erokamano ne Ramogi TV kuom gwelowa kae kaka johala matoi manyoyudo lal e masira mar mach manyoro wang'o chiro maduong' matoi. Erokamano. Aya, wantiere kar ka koro ang'ene ang'o yudo thuolo matwato sana uja nesi kana malos kacha kod Judith Omondi. Kar saa 7 e chuny otieno ma piny orugodo kawuono. Mach ne omuoch e chiro matoi manie kar chung' od bura ma Kibra County ma Nairobi. Ji ne ochiwo mar temo kar nyalogi mar neno ni majni mapok oyangi ne en ang'o madine kel orumo. E wang'o nyango ne oyudo ka mach oselandore e chiro no tema wang'o mwandu ma jakom mar chiro no yango ni hao bilion 1. Koa e chiemo, lewni, ute ne orumbore piny ka johala odong' kod choko mabende kitgi ne olokore nikech mach maduong' no. Johala odong' kod ywak ka gikoni okeno okang' mokwongo ma chiro no wang' ka ogiyie kendo kuom piny owacho kod arita makare ma gikoni gimiyo johala mar chiro no. Apoteza gik mang'eny karibu 3 million. Kachana chamo kamera lau kata sani ose neg mach but kara pod liel nyaka sani kibendi ni gati ariyo madongo go pod giliel nyaka sani naka loan mar 300,000 poka chulo kata installment achiel to chako wang' makara gik meno modong' ka gi manie igi onge. Ohala olal to the tune of approximately 1 billion. Your fire onego beni respond as fast as possible. To awago negi simu ka wachalo ng'ama wiyo wilore but okagi respond in time. Johalago koni ywaruok osebede kindgi kod ji ma ok giyango makoni gin kod barupe mag lo e chiro no gino magiparo ni ne omiyo wang' negi chiro. No, gin landlords maclaim ni kakargi but gin absentee. We have never seen their faces. Kesi kokotini haujaonyesha ni vipi walipata title deeds but wanasema land ni yao. Hii kesi imekaa kotini, tunaendelea kusukuma hii kesi. Imefika mahali tukaona ni vizuri sababu mtu akikaa mahali, sheria Kenya inasema hivi, kama mtu amekaa mahali more than 10 years hiyo sehemu ni yake. Jalup County Commissioner Makibra Gideon Ombogi mane ochopo e masira no ne oyango ji ma okoni ni kod barupe makmana ni oken kod adieri ni gine magikedo kod johalago. Kuna watu wako na title deeds kwa hili shamba lote. Hawa wafanya biashara wanaitwa two squatters. Na kuna wengine wako na haja zao tofauti. Haja ndogo ndogo za kutatiza watu, kuchukua zile nafasi, kuuzia watu wengine. Kwa hivyo ndio sababu nimewaambia kwamba kuna mambo ambayo hatuwezi kusema hapa. Johalagi okwayo nondo matute wijima ne ochako mach makamano kagikwayo tend county bende mondo chung choko osuru e kinde ma pod gimanyo kaka ginyalo dok malo. Dongin gi polise mondo chunguza nwa macho chakore kanye to ng'ama en wuon kama macho chakore no to Masai marito kanyo no en ng'a to en kanyo sama mach chakore. But wakwayo ni county government owewa kik wachulo osuru magijuogo wa Tuesday kod Friday
nyaka wachieng' moro wayud kaka wanyalo chung' gi tiendwa ki ohala. Ok en okang' mokwongo ma chiro Matoi wang'. Apisa mag arita kwe kodi nitiere weche mathoth makelo ywaruok ka ahinya to ewi weg lowo. Mak mana ni gitimo osingo ni okang' ni eki gichano timo nonro mar yango ni to gin jomage ma osebedo ka wang'o chiro ni Matoi. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Mano sigana ma orino kanyo kod Judith Omondi. Koro wan gi jo wala nyakoro Ramogi Jwang' mane okalo wach machalo kamano kata masira mar macho mane nitiere kacha e chiro no mano Matoi odiochieng' manyoro. Mana kaka sekoni kacha ka kod okotho ng'ayo jawala e chiro Matoi kachal koda ka Pamela Ogola. Pamela Ogola ng'acha kodi kinang' ilernwa in kaka jawala. Masira ni okelo ni lal machalo nade? Ero kamano Clio. An kachako wuoyo wala nini dongana mano wala mach mano wang'o mach mano wang'o Toi omiya lal maduong' mokalo nikech an awuon an gi kibande adek mamaga then akaw desa kibanda achiel. Koro kibanda adek gi kibanda achiel an gi M-Pesa ni an gi line 2 moting'o pesa iye. Koro na abedo gi buok maduong' nikech bells kende nan gi bells 10 mane ni stock makete. M-Pesa ka nan gi bells 2 duto te kago kwan gin pesa moka nyal kata wacho. En midhiero malich maka wacho to awinjo kan gi mirima mokalo. Ok anyal wacho ni en pesa pesa marom kama. To ka wacho gini wach mar liel mar mach mar Toi an no yuda kan dala. Ma kanogona simu nogona gimoro saa 8 motieno. Na buok na bedo gi buok ahinya mokalo. Kana winjo simu ko yuak to kamako simu to inyisa ni Toi osewang'. Takwayo gimana ni joka ma konya uru nikech an mabor andala. Du yie mondo konya mondo dhi e M-Pesa kanyo mondo gol na pesa nikech kalure gi nyathi manyako ma an go mamara gi jatich mango ne giluor ting'o pesa ma pesa duto te ne giweyo e M-Pesa kanyo. Awang'o pesa maduong' to kachiel kod bel. Koro an akwayo mana ni ka jokony nitie manyalo konyowa mondo mi waduog wabed e Toi to giye giwenwa Toi mondo wabed e ohala mar Toi no nikech Toi oting'o ji mang'eny, oting'o jok manigi business gi to oting'o gi jok moko mwandiko mantiere mabe yudo mana chiemo koluwore kod Toi. Koro kwayo na en ni wakwayo sirikal maduong' ma en Ruto oyie mondo mi wayweyo maber. Omiwa wabed gi yot moro e chunywa kaka jatelo koyie to kony chunywa. Ero kamano ahinya ng'eni ro kelo buok mopogore opogore to koro ka kori okotho ng'ayo lal ne chalo nade odiochieng' manyoro ng'eni kinde mane macho chako kar sadi kama maling'ling maponono ingo. An kaka okotho ng'ayo matimo ala Toi en ni mach mano wang'o chiro no buoga nikech kang'iyo gi ndalo ma chiro sega bede ka wang' kata 2019 no wang' 2007 no wang' but manyoro nodwa buogowa sana. Nang'o kane wawuok e chiro Saturday ng'ato ka ng'ato noloro tije bodhi ot to wan kod security marito Toi market gotieno. Onge kata Masai achiel manogo sim ne trader mora mora ni chiro chako wang' wabi wares kwa nyalo reso. Department mar fire ma Nairobi City County ne watemo go simbe gi administration mar chiro nok wayudogi. Koro gini nokelo buok kuomwa ni jo fire gi obiro late ka already mach osewang'o nus mar chiro. Masai marito chiro kila line onge mno communicate kata chiel gi administration mar chiro kata gi leaders makibra machalo DCC machalo chiefs. Omiyo wan kaka traders wa chunywa late ni mach musiko wang'o Toi nitie wach more iye. To kadipo ne wan Toi kacha illegally wantie kanye tok chik to onego chike mogolwa. Ok onego bed ni isiki wang'owa mondo wawuog Toi market. Case ni e court mar law. Wang'eyo nitie joma claim
ni lo Matoi en margi kaka iwinjo jakomo wacho. To wan wang'eyo ni wan kache chik. To gima timore ni lit nikech nitie kata 100 manyo fent. Kano we pesa ne M-Pesa no botere bank Monday. Kech weekends banks ukti. Koro miyo majni no buogowa compared gi ndalo Matoi osega bedo ka wang' ni nitie wach moro ewi mach ma wang'. Ewi gigi matimore kacha te kotang'e kachel koda Pamela seyo sebiu ewi sirkal mar county. Mai gino ma Governor Sakaja no wacho tino manyoro kendo sane oketo kacha e mbui mare mar Twitter kakoro sane wanyalo mana neno achiel kachiel kanyo gino mane owacho ka entiere kar kanyo ote mare mano ote mar Governor Sakaja gino momedo kono jo ohala en ni okwayo mondo wacho kanyo jo ohala e chiro Matoi ne owito mwandu mathoth mano e masira makochno mano mar mach wacho ni mosuru ahinya wasenono chal mar chiro kendo wabiro chiwo kony ne jo ohala kendo gero chiro ma ote mabiro tok ka masira makamano osetimore un kaka jo ohala telo ma county kata ne gichopo kacha moleo mano telo mar county kaka ne gichopo kacha kama ne chiro owang' odiochieng' manyoro ne ukaweyo machalo nade ne ntiere kacha jo fire mabende ne use ahinya ni ole obiro telo mar county no konyo machalo nade odiochieng' manyoro Pamela. Okay, telo mar county kawa wacho ni ne gikonyowa okane kony mane gikonyo malich ahinya to anto kanyalo wacho ahinya mang'eny nikech no yuda ka ndala koro gima nyalo wacho nikech ber ka ne nitie ng'ama ne ni kanyo nyalo wacho ni jogi no gibiro ne gi response sama kama gidonjo gitimo 1 2 3 to koro kaka ng'ato kaka anto gino buoga ka ndala okanyalo wacho ni jogi no donjo sama kama to ne gitimonwa ABCD yeah okoth e kindego duto ntie ero jok mose chakse kacha mokwongo Masai marito chiro ero noko goyo alame kinde madwarore bende alam tiere kar kacha kindego bende kirango kaka Governor bende koro seloso kanyo ikachiel kuom johala moyudo lal kacha ikawe na Governor nyo donjo Toi saa 11 gi dakika 5 kama godhiambo to no donjo koyudo ka Minister mar disaster mar Nairobi City County nyo biro kod MCS abich ma Kibra kod nominated MCS ariyo nyo gibiro kar saa 6 to jatelo mochung' ne disaster Nairobi County nyoro chiwo singo ni gibochung' kodwa kaka traders e weche mag gero stalls kod keto perimeter wall gi gates to kane gia to Governor obiro bang'e. Governor gima nokelo Toi ne en singo. Governor ma Nairobi nyo chiwo singo. Nobo chiwo mabati, yien kod chiemo ne jok mohinyore mondo giyud kaka ginyalo konyore e utegi. To adier makende Cleophas en ni gimora mora ma sirikal chiwo en gima nigi process. Kana winjo kaka Governor nyo wuoyo nyo an kanyo to pesa mobo chiwo ma inyalo gergo stalls nyaka kal e assembly. Pesa no nyaka jo assembly approve eka kel kony no Toi to mondo assembly approve en gima bro kao time tegin Governor nyo tieko kawacho niya en owuon en kod mshahara mochamo omiyo kama mabati odeko to bro tiyo gi pesa ne ikelo mabati mondo wachak gedo kik wainyra ahinya koro gima nyo chiwo ne en singo then gik moko duto te mag sirikal nyaka kale process mondo wayudgi koro gisani to onge kony mora mora kony mora mora mwaseyudo kuwuok kuom ng'ato bed sirikal kata well wishers but Sakaja Governor ma Nairobi nyosingo nbo kelo yien gi mabati but wan wadhi mbele gi keto structures mondo grabbers kik donj bakaw kuonde ma nyocha wause. Kiwacho ni grabbers baka ma kik donj magin jok mage pono gin jok moko ma use kan ka chopo kanyo temo kaw lo makamano to kata kiwacho ni chiro makamano tiere e lob ng'ato wacho mbori wacho ni tiere doho kaka telo mantiere kacha e chiro no Matoi gino kinge mage mapono no gisekaw mondo mi gires chiro Toi pok no wanga godiochieng
to toyi osebedoga ka wang' gotieno. To kano wang' 207 noyuda toyi. Nitie joma nobiro bo grab stalls nikech chiro ko wang' to koro chal pap. Bano kelo koko. Toyi kanyocho chako wang' 2019 nitie joma nodonji chiro. Kawacho ni gibende gidwaro spaces low no en margi. Kendo sane kano wang' the more mwabedo budho kapok wagedo kata keto structures. Sechego wamiyo nafas jok ma claim ni low matoi margi donje i chiro mondo chak kata gede e spaces mantie. Omiyo grabbers go gin jok ma claim ni low mar toy market en margi. Onego beni gine magi one okwan kaka traders. Mage grabbers madwano donje i chiro. Yeah. Mage jok mantiere karkacha. Nitiere joma pogore bende Pamela. Nitiere joma mine mantie kacha mane uso lal mantiere sani. Iwacho ni ubiro bang' kinde moro malach. Iwacho kata ni bang' higa mar 2019 machalo bende otimore higni 10 kamano pok otimore mondo ne masira machalo kama. Moko mosebedo ka timore ga diere kawano mana ka chiro magi Kombaero wang' higa ka higa koro wayudo kacha nitie report matimore karka. Lal maduong' ma jogi manie chiro tenya jogo mamine okothango benang kona korka joma chuo ni lal mantiere karkacha ochalo gima chalo nani nikech joma chuo to nyalo keto mabati manyien kacha nyalo guro gik mopogore opogore kanyo mondo chiro dhi nyime. Un kaka sani ipango dhi nyime yo machalo nani? Kaluwore gi kaka ipenja korka wa joma mine. Adier korka joma mine wan chien to joma mine mantiere toyi ibiro yudo ni nitiere e toyi kanyo mine ma odak kigin. Yani onge dichuo en kaka ene ot kanyo. Tinya yudo ni en kata gi nyithinda 6, en kata gi nyithinda 8, nyaka kiye bentie modak go. To toyi ne manyo gi manyo kaka baba gi mama gi. Koro ka lal machal kama kodonjo to wan joma mine wan gi ting mapek maduong kabisa nikech kaka idwa chako gi kaka idwa dhi tamoga gi joma mine. Inya yudo ni joma chuo osechako mosegero sigingi to joma mine gi inya yudo ni podi to kaluwore gi mine moko nitie joma nigi chuo moko nitie joma maonge gi chuo. Iyudo ka joma nigi chuo gi dichuore cha samoro nitie kumotiye nyalo booste gimo matin bendo temo lakini joma mine to wan gi hinyruok. Wan gi hinyruok maduong' ahinya. Koro kipango kata dhi nyime e chenro gi duto mag timo ohala kata poni county ogero chiro manyien. Yore magi mapono ng'ato nyalo tiyo godo nikech iyudo kanyo ero ng'ato inyo kata miyo mano ka ola masin 300,000 koro seno de duogo oseger ni chiro ochak gi kanye kendo. Ingene mano biro luwore mana ni kaka dang' wachak kendo en mana ni en mana olo. Ichak idhi igori mana kamoro imanyo kuma dang' idhi yude kama diol pesa madi chak go. But otek. Penjo machalo mantiere karka kata bed ni otek machalo nade. Ng'ato ket omenda ne e chiro nang'o. To tie kuonde moko mapono ni nyalo bedo ni ikete omenda, ikete ot, ikete bengi moro, ikete aguchu machielo kata makeno kumoro. Iyo jok molalo omenda makore lach e mach machalo kama jogo manawe omenda gi chiro. En ang'o makelo ga paro machalo kama? En nok mar arita kwe mantiere alwora mar chiro matamo jok moko wuok gi omenda gi koso ang'o matimore? Koso in bende achiel kuom jogo ma pono nokano pesa gi e chiro? Ya, ante an achiel kuom joma nyuwe pesa M-Pesa. To but en kech koro ni nya onge to nyathine nitie. Koro luoro moro mantie ni kowuok gi pesa modhigo inyalo mae kindi yo kako dhiyo. Koro ne miye jingo moro ni wawa keti kiny ka duogo tachako go nikech kaka pesa mar M-Pesa ing'eno kinyal dhi kete bank. Kech en gima kiny tichako tich. Tichako gi pesa no. Idhi kete bank sa adi mang' ichaki dok tidhi kawo pesa bank kiduogi timogo biashara mar M-Pesa. Koro mane momine no ka jok manyo hinyore mar pesa malal en jok manyo nigi M-Pesa to okak dang' akwan nigi nte achiel manyo bet ka niweyo kanyo kaka koro miwacho ni no kawo pesa no nego beno tere bank. No en yini kisei tingo pesa tinyalo bedo gi luoro moro wacho ni ayawa weya magi gik matimore wala mar toyi. Okotho ng'ayo chiro ma toyi oting'o gik mopogore opogore. Nitie lewni, jogo ma uso chiemo, nitiere mwandu mopogore opogore miuso karkacha. Sani kata kichako wach ni ochak rang ni mwandu ma olal gi duto nengo gi romo nade. Ng'ato nyalo penjre ni chiro ma toyi cha duto ka irange wacho kanyo omenda ma olal kacha kata molokore mowang' kacha molokore mirni kama gintiere
moko oyudo lal mathoth ka moko bende lal margi bende wacho mana nie okang' moro machielo kata gipimo gi ohala machielo mantiere kanyo. To jo ohala moyudo lal maduong' isebedo kanye chiro no duto ka kidego duto gi Wang? Oganda osebedo ka chunga nade kendo tok Wang mar chiro? Okay, nyaka ne chiro Toi chak Wang 207 wasebedo ka wase gedo tok Wang chiro to ng'ato ka ng'ato ng'iyo kaka chiro ande kende kata kako chako wuoth manyien e wuoth mar ohala. Mokwongo nitie joma nyalo dhi to kao hola obede groups machielo nikech chiro to ko Wang bengi to nyal mi loan koro. Then group entie ma wantie chiro ma watime savings to wanyalo pogore gi koiga kata korega. Koro dhi chuno ni jok mantie gi buche ma gikene matin chuno ni odoke bura cha to kaogo gimoro matin to chako go ohala. To nitie be joma be timarambe giluongo siepegi to konyogi. Nitie joma be well wishers nyalo biro to konyo. Koro ji duogo to chako e yore mopogore opogore kalure kaka nene chiro nikech king'iyo chiro Toi one tribes mang'eny almost me Kenya kate but wan gi duol moriwo kila kabila. Wan gi duondwa mar Joluo, Onagi, Matoi, nitie mar Kisiche, nitie mar Waluya, nitie mar Okuche. Koro duol ni en ma wakene matin tin tunyalo pogore korega kata giko higa. Koro dhi chune ni ng'ato ka ng'ato dhi dok e keno mare mondo chak oyud kako nyalo chako ting'o ande malo. But Toi nitie wach mar insecurity nitie Toi mang'eny kabisa ma kata DCC ma Kibra sub county nyoro address. Traders uluor wuok gi pesa chiro ne bomagi e korio. Mano nok mararita ko chako kendo alura mar chiro ko se chiro. And gini no chakre gimoro 2015. Ka ji oseloro stalls dhie uditi yudo ka kiny kuchiew to ji adek oma pesa korio. Koro yudo ka kaka nyaminwa Pamelo Golo wacho en adier makende obed jo tende obed jo lewni obed jo chiemo ji kano pesa stalls mondo ko wuok e chiro to wuotho ken free kata ng'ato ko atake to yudo ka labda en kata gisling 200 kata 500 dhano kanno omenda mathoth e stalls to yegi ni neno nitie kata 100 manyo fent kalure gi kit pesa manyo weyo boninde stall. Omiyo wach mar arita kwe e chiro Toi nyaka ng'i kabisa and DCC nyoro promise traders ni gibo ng'iyo kabisa kaka jok marito Toi gibedo jomong'e kendo gin joma nyaka sirikal ong'eyo kata bed ni trader ine michule direct. Yes. Mano ikine magintiere karkanyo. To jogo maponono kano pesa gi kacha e chiro. Ponono ntiere yore mamoko ma inyalo kan gi maka nikech jogo makano omenda gi e simu mano nyalo bedo ni mano kata kambi ma tudruok ma itiyo kata nyalo bedo gi thuolo mar miyo omenda maka ma nikech macha ok en ad cash kaen kata mano mara mitiyo kanyo e yore mopogore opogore omenda mane simu ka kata ka simu dong kata kacha mago to pod nyalo mana yudo. Pamela. Kalure mano kor wawuoyo jo M-Pesa. Nikech manie simu tinyalo yudo. Tinyalo yude rieko mar kigoyo ne admi mari simu. Ka sama macho setimore. To in ja M-Pesa nyaka ibed ng'at ma owinjore gi admi mare. Igone simu nyise ni jatelo gima kama osayuda. Koro stop na pesa no indo. Ochungo. To kok iwinjiri gi admi mari to be obedo ga matek. But dwarore ni ja M-Pesa mora mora manigi M-Pesa kamora mora ok dito ikende. Obedo ng'ama bedo gi tudruok malach gi admi mare. Kaka mara notimore ndio nagone simu but koro ing'e ka wawach ni in gi cash itieko tito cash ng'eny moingo float kata go simu ing'e ni customer osewang koro float gima ni float kata kanen mana 200 chine bango bro stop ni lakini thoth pesa kani idongi thoth pesa ni ema ni kano e M-Pesa kacha mano to koro wanga lakini kani in gi float mamalo to ber idhi yude. Ka admi osechunge tidhi yude. Nyen pesa mi sim bende hakas gimono wabedo gi pesa sim. Ipo mnaka
istieko uso, iuso kata 40,000 kata 30 tikete simu. Kapok ichopo e gate mar chiro kia, simu yako iko na shida, nitumie pesa fulani, enda kwa M-Pesa, sijienda kwa pin yako, koro ji oluor. Koro yudo ng'ato kata ko uso 10,000 to wawe stall kanyo to loro stall to dhi. Koro ma biro nikech shida mar arita kwe rach. Entire Kibra constituency. Jok mochung' ne security. Aparo ni mbunge no se promise, Mheshimiwa Pito Chieng' Orero. No promise ni watch security ntie national government. And wawene ong'eyo level mobotime mano kaka MP. Kamano. Yes. Ongine wadogo mondo mi warangi ote pontie karaka wadogo mondo mi wasomgi joala bene ntie karaka man ntie kaje chiro matoi kachal koda ka oganda mathoth ma pontie karaka nyakoro mugo jongo kayo masani sawa seromo sangwen gi dakika 40 mano mar okinyi ka wadogo watieko twang kikidhi mabor. Moluor Gavana ma Kisumu County, Professor Nyang' Nyong'o, ni kod mor malando ne weg mwandu ni oruch oko ge tamalo 100 chudo mag gope gi nyinyo te ewi lope mayudre e county no. Kaw thuolo mar ng'uono mochiwni mondo itiek gopeni, ma kaw kamano tibo chulo gopeni go duto kendo nyalo kawni ondamo mar chik. Chop mana kod receipt mari mar deposit ir sub county revenue office mondo timni update mar data. Kaw thuolo mar ng'uono ni mondo geng' kuma nyalo betie. Sasa ya mawagamo muya, wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar, kelo ng'eyo matut, gero ganda gi puonj, mok inyal yudo kumora mora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo, moluore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani, kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Kamano, tipo neno gima butimoni. An enago mitimo kae. An kangi maber ahinya, okichal na ng'ama long'. Omera. Rit matin. Kuldip. Orna polisi mamon kari. An adwa mi mor mantie piny ka mangima. Jatelo, wodi maparam. Olore choto golwar wuok. Baba nilibiro kae sani. Param ya dhodni. Okan kare Takashi. To biro chuna ni mondo los wachni. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Kushinda kaende jackpot sio lazima upate game zote correct. Nilipata 12 of 13 kwa nimewin 11 out of 13. Mimi nilipata game 11. Nilipata 11. Nilipata 12. Nilipata 11 out of 13. Nikapata mechi 12. Nilisikia kufurahi mpaka nikakaa chini. Nikapata 12 out of 13 prediction. Kwa 50 bob pekee, cheza kaende jackpot leo na ushinde 500,000 shillings ya wiki hii. Tuma neno KJP kwa 29063 na huenda ukajishindia nusu milioni. Hii lazima iende. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakili, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, ber ahinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mibni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek Otieno, mana e Ramogi TV. Kik bai.
Ramogi jongo siduogo ka yueyo bende wasekawe wacho ni ote medo mana donjo kendo wayudo gi kacha SMS wa kachiel koda mago bende mag Facebook ka wadhi mana nyime ka wantiere kar kae. Ang'eni ang' wayudo gi kachiel ka wayudo ote mago moayo Facebook kod mago bende mag SMS ka wakaw gi kata sani. Ang'eni ang' wayud mago bende mabiro SMS sano wayudo ne mag Facebook mago ote mantiere kar kanyo wayudi mana achiel kachiel. George Oduoka wacho ni mos makende ne jo wala matoi korka ngima bede tek. Ero kamana ya George. Gideon Orogo wacho ni penj na jotwak ni bende nitiere kaka ginyalo bede piny kod ker wacho ni mar piny mondo kete ywak gi no ayanga ni nitiere cartels manitiere wach ni koso kotho ng'ango yude thuolo mar duoko mano ka gintiere kar kanyo ote mantiere kar kanyo machielo ka wanya yudo kanyo mogik MC Alambo Bushman wacho kanyo ni it really pains wacho ni wuok kanyo sani to ko amini gimoneno wacho ni that busy market has turned into ashes. Ero kamana inya kumote mari SMS wano wakuni kacha nena ria deka uchelo nono ansara singa maruang neno West Kenya Mkagwa neno Ramogi TV wacho ni mosna welo mantiere twak amora inya gitwak. Ero kamana inya mago SMS aria deka uchela nono kama chelo bende wacho kanyo ni Mas Silvans wacho ni bende wantiere twak tupenyo ni pesa iwe chiro nango. Ero kamana inya ka wantiere kar kanyo ote mamoko mapodonjo kar kanyo wayudo kanyo SMS wacho ni nare deka uchelo nono wacho kanyo ni mosna okotho ng'ayo kachiel koda Pamela Ogola agone gi mos ahinya wacho ni nyisa ji duto ni wantiere e chenro mano wantiere kaka luwo wach mar masira mar mach mano matoi. Green Army Chief Gor Mahia 001 Jaro Soja. Ero kamana nya kumote mari chopo kaka kachiel ote mayudo karka bende nitie thuolo ma unyalo bedo go piny gi jotelo gi mondo losgo kata gopogore gi telo mar county Okoth. En adier makende ni thuolo nitie mwanyalo bet go piny gi telo mar county government ma Nairobi to telo mar national to kane thuolo nikech one serikal ok dibed ne kia weng'o mar toi Saturday ma piny rugo Sunday kalure gi deko mag gik moko chopo sama ne toi wang. Fire station ma Nairobi county apan Westlands gi Kibra en kama bor ahinya to luoro makowa kalure gi joma nie telo sani kod weche lo miyo luoro makowa ni seche moko jok ma claim ni toi en puothgi seche moko lwet serikal ni kuomgi to wakia to wan kaka traders ne waseol ba wawacho nyoro ne wangiso nyaka governor ni kar mondo wang toi kendo ji mang'eny depression bonego to golwara mos nikech wayudo late mokalo omiyo telo mar county government ma Nairobi waikrego sasaya kaka traders plus administration mar chiro mondo wabed piny mondo wayud solution mar mach musiko wang'o toi to kadipone lwet serikal nitie serikal mamalo to wakwayo ni departments mochung'ne timo nonro otime nonro mondo wayudie nto majni en ang'o masiko kelo mach toi sakasa to kantie jomoko mitiyogo e wang'o toi gi joma dwaro lowo wan Raila Amolo Odinga momiyo wan toi kanyo kane en bunge Lang'ata to Lang'ata noriwo nyaka Kibra nitie diere mane darwa toi 207 to Raila nobiro toi market 207 bo wacho ni chiro matoi ni emopidho jo Kibra constituency onge ng'ato Kibra manyiewo chiemo oko mar toi market nikech chiemo matoi beyo to gin affordable lewni matoi beyo to gin affordable koro yudo ka toi market opidho jo Kibra mang'eny
nyaka jo oko mar Kibra kata isecho kisenyo law Toi kata chiemo omiyo Raila Amolo Odinga nowacho 207 ni onge ng'ama bro golo wa Toi kendo Toi market no bro beto mi wan kanyo nikech en so long as Raila pod ngima pod wabo medo bedo Toi nikech osebedo kochung kodwa penjo mantie ka bende kapok abiro iri Pamela odonjo ka wacho ni Cleophas mos na okotho ng'ayo kod Pamela wacho ni penjo na en kama wach mar Toi ni kod gikomba dongi nyalo bedo ni jabiashara moro ma pach giricho ma bang' kao wacho ni bang' kao loan to giwang' chiro ma bang' kao loan no koro giweya chiro kamano mondo either insurance ochulgi kata loan mondo mi omodh pi ema wacho kanyo ni kata loan omadh pi ema in case ma jowala mamoko matiyo kod yore mopogore opogore mago e wechegi mag loko koso gin gik mage maponono ka jechien odonjo chiro ma Toi kosa ng'atimore mano Injinia Lazaro Kanyambok mano makari ubangi Cleophas apand Lazaro penjo maber to nitie wach moro kama chalo propaganda e kuom chiro ma Kikomba kod Matoi ni johala kosekao loan to wang'o chiro ka loan otamogi chulo ken adier sani kibiro Toi e stoldi 28 ka bank dwa miya loan gimokwongo ng'iyo en savings mara account mara kapok obiro ng'iyo stock gi stall to Cleophas gima dwa koni ni gima wang'o chiro Toi gi Kikomba kila saa en wach low onge wach mo machielo mane gima koyud ni solution to onge chieng' mwabo winje ka chiro Toi wang' kata Kikomba wach low emomiyo chiro Toi osiko wang' gi Kikomba not wach jo biashara kao loan to tamo gi chulo nikech iyudo ka Toi market nigi 6000 traders tiyudo traders moko chopo kata 100 kende man gi loan moko chopo 100 man gi loan to loan bentie limit Toi market onge ng'ama nya kao loan mokalo kata 5 million onge nikech ing'iyo stonde min go worth pesadi to stock min go worth pesadi omiyo nitie amount ma trader ma Toi kata Kikomba seche moko kanyalo mi loan gi bengi ero kama na enya kuom lere yo makare joma mine onge kaka gin jogo makelo ga kwe ka gichako e udi minewa nitie jogo manigi monde gi jogo manigi nyimine gi gin jogo manya bedo kachaka nigi thuolo manyime nya mar kelo kwe e kind oganda ywaruok manenore Toi chiro ma Toi ni koro nyaka sani makore jomoko lieko ni mane achiel kuom gigo manya bedo ni okelo masira no kan kodi Pamela en ang'o manyalo bedo ni timore joma mine ponono koro pak mosega bed ka imiyogi ni ginya bedo jogo makelo kwe e kindgi ywaruok ma kama nyalo bedo ni otamogi tieko koso joma mine e kindegi koro gikawo mana koma chien to gibedo gineno ka gik moko dhi nyime apana joma mine ok ginyal kawo koma chien gini lit to lit ndi Cleophas lakini ok ginyal kawo koma chien ni gibet ni koro gileng no tamo wangi kwe wanyalo kelo to kaluwore gi kaka en gima osetamo wang'wa Toi kiwacho wacha adier ma Nyasaye Toi en gima Toi pidho ganda mang'eny kata ni jo area ma Kibira ka kende Toi en gima pidho nyaka obed jo Dandora obed Ngong obed jok mineno maboyo go bende ema biro Toi ka to be mong'eyo kaka Toi nigi kony maduong' e kindgi to kiwacho korka joma mine ni joma mine ok nyal kawo ni kata kidhi Toi sani ibiro yudo ni mine ng'eny moingo chuo to kibi yudo ni mine go koro bedo tenge ni koro gin gikawo wang'gi gineno ok wanen wan be wana kanyo wang'iyo to ang'o madang' dhi mbele to kwe minyalo kel adier ma Nyasaye e Toi ka otek kamano wageni weche thoth anya kantie kar kae ayud wach mari mogik gi ote ni kuom jowala duto mantiere Toi kar kacha wan kora anakwayo kwe makende mondo bede kindwa e Toi gi jogo malaro kodwa Toi nigi dwaro gimiwa thuolo gimiwa kinde mondo mi wabedie ka watimo biashara mwatimo ni ok konywa wan kendwa en gima konyogi kata gin bende jok mineno timo gima kamano to ka dipono non gin kodwa gi garaj wakwayo gi muolo kan kaka Pamela ta akwayo muolo makende ni giyie gimiwa thuolo mondo mi watim biashara gi kwe
wabed gi kwe ma wasebedo go e kinde go duto te kata obedo ni gitimono malit to jogo motimonwa malit go wakwayo gi ni kamoro amora ma gintiere ka giwinja ka wuoyo kamoro amora ma gintiere de bed ni gine ma gin gi biashara no to wan watimo ne gi gima chal kamano dine gi question ma gibed go ni to dine giwinjo malit machal nade kamano yes okotho ng'eyo wach mar mogik an gi weche moko madongo ka mogik keta matin kae to watieki kabisa mapiyo piyo mokwongo en ni Toi ene chiro mar adek ma open air market Nairobi kama rwako revenue mang'eny ne county koro miyo county otiye kod jotoi machiegni to ng'iwa gi wang' maber kech en chiro mar adek Nairobi kama duong'. Mar ariyo ne traders duto te matoi akwayo ni waket kwe to wa focus kaka wanyalo chako chiro helni marwa. Mar adek nitie weche ang'wen ma kwatimo to wabro konyore kaka traders. One, chiro nyaka bed gi access maka nitie shida to gari nyadonje i chiro. Mar ariyo wadwaro fire station within Kibra sub county kowuok county government. Mar adek Masai marito Toi nyaka wawel nikech gigi duto te ok nyal timre ka ng'ama rito kia. Mogik kabisa nyaka wang'i wan kaka traders to en yo mane mwanyalo bedo go achiel e seche ma wan kod shida kata seche mwonge gi shida to wabete achiel kaka traders but otimre malit lite chunywa kabisa lakini wawe ni Nyasaye biro konyowa. Osiepewa mosewuok bende ni ochodore mar konyowa. Wagon giero kamano well wishers gi MCS duto te ma Kibra moyier kod ma nominated kod MP monyo osebiro bochung' kodwa. Wagon giero kamano. Agonero kamano ahinya bende okotho kumbuntu ma to koro Ramogi tigo kiny makawuono kachel koda ka Pamela Ogola mos makende kuom masira mano yudo mano odiochieng' manyoro kendo wakwayo ni mondo uchung' kendo kata kupodho kendo kamano e yor ohala wan gi geno nyun bende ugolo yudo chenro mondo uchung' kendo nyakoro Ramogi Jwang' mane makelo e giko mar chenro kinyi makawuono one donjo mathoth ahinya. Ongwena Elias ne wacho kar kanyo e mbui no mano mara Facebook wacho kanyo ni Cleophas Locha ne no yo achiel kachiel ka wantiere kar ka pogo tieko chenro podwa ka wantiere kar ka kod okotho ng'ayo mabende poni e studio kar ka podeno kodwa ka achiel kachiel wacho kanyo ni penj na jogo duto ni wan okotho ng'ayo kod Pamela wacho ni kendo agoyo ne gimos ahinya kuom lal mane giyudo Toi market mano kane gintiere kacha mano Toi market wacho ni Toi kanyo kende ema ginyalo time ohala koso nitie kama chielo maginyalo timo ohala Nairobi ka mano bro duoko chieng' machielo ka waduogo kar ka mondo wadhi nyime kod chenro mane makelo e giko chenro makawuono wakelo ni kako nyodo Sharon Ong'aw gi jogo duto mano kelo chenro ni wagon wero kamano. Anyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanya kwar moke unyaka sango alore gi kanyo Nyasaye mondo riti kinywa rom wabed kod twak mamokera Ramogi TV.